To kingeni ya wembe kanya mwadhu fwenyo koto ni ade magzi bwana karemo miyo bwana jodongo machon ni winjo ni jaduong ni gisimba ne moro kama koro pariso ndene timore be kanya meme jaduong madhenya sore uluongo ni kwesi uluongo ni kwesi otherwise lakini chon to ne ber bwana chon piny ne ber bwana gichaduga wuoro bwana mawacho ni yawa mun chenda dier itode dogi payo ni mon chendo atoka koro nyango ninde dhode ya Kisumo oninde dhode magi mane wachane na dier ya gichani nyaka gi video sambaye ne mondhi odonjo ka police ma video dugo ywe ogolo oyo ka jomoko se sambasa Facebook mara moko Kilimani Mams wacho to true was TikTok ko donjo to jidhiko mana live ja Kisumo ninde dhode moteno wiye gitaka oweni ninde ingeni no apane jaodo go ne matek ni bwana ne mon seche moko go matek bwana ingeni embe du biro leta nyajone ne mipira gi ito no wuok nade ingeni no wuok no dhi neno boy to dugo bwana odugo wuokinyi tapano ngise ni mondo dogo kuma ne gigo bol gi jogo to komelo wacho ni kae magoye to nenda kanyo awinjo ne mingeni eni wife ne penye to kawuono kidhiti to openje ne kazi tama ni edhwa wadhi ni kazi tama edhwa wadhi orwako pampas mar nyathine wiye wen orwako helmet en osedonjo tich como que mara kongo to racho me mon betero ji matesa lakini mon abinyo ni sane ji tho bwana to wuotho bwana sipna mono no ngisa ni mayo bra true or false sipna mono ngisa ni ni bwana ni en sani odhiga kata mana samoro ko idho kata mana gari ene maiti machulo gari to tudongo ni weche mon kiketo die ito tingima tudonge idhi winjo mbaka maro manoki mapok ni wacho mi peji ni yawa tu mato akanye tuduogi wacho na diere samoro lugha manoyo lugha mawacho no lugha manegi wacho gi thuol to thuol bende wikari winjo wach sauti ya nyoka unato nyoka mpango mon chendo nyulo bwana Maxi ana de bwana nyocha winjo ni ya nyocha winjo ni ya jomoko kuodho plot kani wano kwa nyalo chulo rent bwana Maxi pesa malal ni pesa te malal ni by the way winjo ni nani machincha da odhi bana wacha to dom jonyo to kasere bwana kodi kasere single room bwana wane lowa moda ke ot jabich lowa ni eno to no ber gode ke mento kata na kwere to na kwere ka korod mabati moda ke jabich ne sani ena seja ko gombaka gi nini gi mama mero mape dong isene na sane adi bana na dwa penji gino nyulo bana mama misiki bedo go pencha nade dong anan ka na Afrika mano Berarti nyerah kau. Mungkin dia biro donje kes mekia. Pada wadhi bwana. Sawa.